Obila e boma ma Kisumu mako kuong maok opuodhi manengogi nyalo romo Sh200K kokalo pedha magitimo e tesend nyamburko mantiere chuny boma ma Kisumu. Koyango wachno jalup OCPD Jackton Mango wacho ni gindhiyo ji ariyo kendo kiny ibiro chwalgi e doho, ka bende ochiwo siem ne jo ohala matemo hepo chudo mag osuru ma pachoka kendo chwalo mwandu ma chik ok oyiego. Mango bende okwayo jopiny mondo mi owe tiyo gi kuong maok opuodhi manyalo kelo midhiero ne ngimagi. Kongo moro nitie miluongo ni Simba Gin, giyudo boxes 36. Moro nitie miluongo ni Coffee Flavor Vodka, giyudo 18 boxes 18. Moro nitie miluongo ni Empire, giyudo boxes bende 18. Moro nitie miluongo ni Officers Ken, giyudo boxes 7. Moro nitie miluongo ni Kitoka Lika, giyudo boxes 5. Nengo gigi e Kenya ka en 206,400. Wamako ji ariyo, wan go e station ka, kiny gokinyi wabro terogi e court mondo yalgi. Kong'o ma oko gi ok gin kong'o mabeyo, gin e kong'o miwinjo ka ji osemadho to wengegi kethore. Gin e kong'o ma giketho del e yore mang'eny, kata e dak e udi ok gikel kwe, nikech kisemadhogi to tekoni dok piny, koro ok gikel kwe kata e udi. Omiyo akwayo anyuolana mar dhodwa ni giwere gi kong'o machalo kamagi.